Lupo e kaunti ma Homa Bay koro dwaro ni piny owacho mar kaunti no manye kaka inyalo res dhowedhe 72 ma sani chenro mag lupo ok dhi nyime kaka owinjore kaluwore kod kethruok mag mwandu e dhowedhego kaluwore gi wach pong' mar nam lolwe nikech koth mapek manochwe pacho kaka jafwambo marwa ma kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero. Bende luoro nitie ni tuoche mag nyaldiema kidek muoch e dhowedhego ni mar chope mane jolupo konyore pi ne oywayo. Koth mapek manochwe kor gwenge ma pacho ka ne okelo pong' mar pi e nam lolwe manomiyo pi nam lolwe opong' ma ong'oko oko kendo kelo kethruok mag mwandu e moko kuom dhowedhe manitie kaunti ma Homa Bay mosemiyo chenro mag lupo orochore e dhowedhego. Dhowedhe maromo 72 e kaunti ma Homa Bay mwandu mathoth ne okethore kendo nyaka sani chal margi pod richo ka gwenge mag Karachuonyo, Suba South kaachiel kod Suba North ema dhowedhe mang'eny ne okethore kendo chenro mag lupo ok dhi e nyime yo mowinjore bang' ka pi ne opong' momonyo ute mantie dhowedhego. The first koth manochwe mang'eny ne wawito billions and billions of money mane wawuotho e beaches gi kwang'iyo lal mang'eny ahinya ma beaches mang'eny oyudo. Kata nyaka sani moko kuom beaches go pod nigi lalo nyaka sani kidhi Sindo Gateway banda mane sirikal okonyowa gero program mar Lavemp 2 gi chote mano kawo milion madhi adek gi wiye sani ni e chuny pi ok nyal konyo. Moko kuom dhowedhego bende luoro nitie ni tuo mar nyaldiema nyalo muoche bang' ka chope mane jolupo konyorego ne pi omuonyo kendo pigegi oganda modak e dhowedhego kotiyogo e utegi ka jolupo ywak ne sirikal mamalo kaachiel kod mar kaunti pok owuok oko mar resogi. Diber ka migawo mochung' ne weche mag kor lwasi gi migawo mochung' ne weche mag disaster to gi other development agencies moting'o nyaka migawo mar chenro mag dak kata planning owuotho mondo watim gimiluongo ne special planning ne beaches wa ka waweyo ngang' maduong' ahinya mar kama pi nyalo gike ka gedo chakore kama pi ok nyal gike ka idho malo. Mani bende biro konyowa e neno ni wasekiwa beaches wago nikech beach onego bed ni chakore kama ne pi obire mang'eny mogik ka idho malo. Jatend migawo mochung' ne alwora sirikand kaunti ma Homa Bay Joash Aloo wacho ni pek mikelo kod lokruok mar kor lwasi emosebedo ka hinyo dhowedhe ma kamago. Onego wapidh odundu nikech odundu chiyo pi mondo pi madonje ei nam obed pi maler. Mar adek, wapidh yien mabor, yiende kuonde ma koth lwarie mondo ka koth lwar motegno nitie kodh oula kik oyud ka piny en pap tari moywera ywera chuodho gi gik moko yugi duto to rwako ga e nam. Migawono wacho ni gitiyo kanyakla gi piny owacho mamalo mar chiwo puonj ne jomodak machiegni kod dhowedhe mantie kaunti ni e wi ber mar gedo mabor kod tie nam kaka achiel kuom yore makedo kod pek mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Nam nigi kama onego chope kendo wasani wadwa chako chenro mag nyiso jothurwa ni kata kuneno ka nam pi onge kamoro but nam kanyo to nyaka ung'e ni kanyo en kama nam seche moko onyalo medore to dhi mochope. Mane momiyo sama pi omedre nam tiyudo ka joma nodhi mogedo ama oloso gigi kata opuro kanyo tiyudo ka nam imo. Tiere wach mar pi medore be nam kaluwore gi koth be mamedo chwe mang'eny. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.